Jesus. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ruoth opaki. Allow me to read from the book of Matthew, Yienauru mondo asome kitabu mar Mathayo chapter 27. 27. I will read verse 51 and verse 52. Abiro somo 51 kod 52. This is what the Bible says. Bas Muma wacho kama. At that moment, the curtain in the sanctuary of the temple was torn into two, from top to bottom. The earth shook, rocks split apart, and the tombs opened. The bodies of many godly men and women who had died were raised from the dead. Father, we thank you for your word. Baba, twashukuru kwa jina neno lako. Use this word to transform the lives of your people Tumia neno hili kubadilisha maisha ya watu wako for your own glory and honor. Kwa utukufu na neema yako In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. If you are here, shout amen. Kama uko mahali hapa sema amina. I don't hear you. Shout amen. Basi sijakusikia, sema I amina. don't hear you. Shout amen. Sijasikia sauti yako. Dandora, shout amen. Dandora, piga kelele mazuri. Hallelujah. Haleluya. I thank God for this wonderful opportunity. Nashukuru Mungu kwa fursa na nyakati nzuri And kama I hii. thank God for the servant of God, Apostle Ambio. Na namshukuru Mungu kwa mjole wake mtume Ambio. I thank God for the last 2 days that the crusade has been here. Namshukuru Mungu kwa siku mawili ambao mkutano I yamekuwa was hapa. not here, but I was following. Sikuwa mahali hapa lakini nilikuwa I nafuatilia. can tell you that it has been so powerful. Nakwambia yalikuwa yenye nguvu mno. And today it is going to be more powerful. Na leo yatakuwa nguvu zaidi. And tomorrow it will be more than powerful. Na kesho itakuwa zaidi yake yenye nguvu. For Christ shall be preached here. Kwa maana Yesu atahubiriwa hapa. And that is the reason why we are here. Na ndiyo sababu kuu tuko hapa. We are not here to announce the name of the church. Hatuko mahali hapa kutangaza jina la We are kanisa. not here to bring our names. Hatuko mahali hapa kuleta jina letu. We are not here to show how well we are dressed. Na hatuko hapa kujionyesha mavazi We tuliyo are not nazo. here to show you the big cars that we are driving. Hatuko hapa kuonyesha magari makubwa We are tunaendesha. not here to show you the balance of our bank accounts. Hatuko hapa ya kuambia ima au kiwango cha fedha We tuko are nacho. here for one person. Tuko hapa kwa ajili ya mtu mmoja. His name is Jesus Christ. Jina lake ni Yesu And Kristo. we are here to make Jesus famous. Na tuko hapa kufanya Yesu ajulikane. Somebody shout hallelujah. Wacha mtu aseme haleluya. Today I want to talk to us Leo nataka ninene nasi about the power of God. Yani kupitia nguvu ya I want to Yesu. talk to you about the power of Jesus. Nataka ninene nawe kuhusu nguvu ya Every Yesu. time you hear about the power of Jesus, Kila wakati ukisikia nguvu ya there are Yesu, things that must come in your mind. Kuna vitu mpaka zije kwa akili Number yako. one, Kitu cha kwanza, you cannot talk about the power of Jesus huwezi nena kuhusu nguvu yake and forget to talk about the cross. Na usahau kunena kuhusu You msalaba. Cannot talk about the power of God Huwezi nena kuhusu nguvu ya and Yesu forget to talk about the blood. Na usahau baba You madamu. Cannot talk about the power of God Unaweza sahau kunena nguvu and forget to talk about resurrection. Na usahau kunena kuhusu I am uvuvio. Here to talk about the power. Niko hapa kuhusu nguvu The ninene. Power of God. Nguvu ya Yesu. When I talk about the power, Ninaponena kuhusu I nguvu, will talk about the cross. Nitanena kuhusu msalaba. Somebody shout hallelujah. Wacha mtu aseme amina. When you talk about the cross, Ukinena kuhusu msalaba, there are things that must come in your mind. Kuna vitu zinaaja kwa It is akili because of the cross kupitia msalaba. That you are standing here today. Basi leo wasimama hapa, That your sins were forgiven. Ah, dhambi zako It is zikasamewa. Because of the cross Oh, kupitia msalaba that your sicknesses were healed. Ah, magonjwa yako Somebody yakaponywa. Shout Wacha hallelujah. mtu aseme amina. Somebody shout Wacha hallelujah. mtu aseme amina. When you talk about the cross, Unaponena kuhusu I msalaba, want you to remember nataka ukumbuke that we have all sinned Ah, sisi wote tumetenda and dhambi fallen short of the glory na of God. tukapungukiwa kiwango We chetu, are separated from the power of God tukawekwa mbali na nguvu by yake the sin that we committed. Ah, kupitia dhambi It is the tuliyotenda, cross of God na ni msalaba wa that is Yesu getting us back to God. Ina Inaturejesha kwa Mungu. Somebody shout Wacha hallelujah. mtu aseme amina. I want to talk about the cross. Adwa wuoyo kokalo e musalaba. Something that will get you back. Gima biro duokowa chien. Back to the power of God. Mabiro duoki e teko The Nyasaye. source of your power. Ah, kama teko The ni wuoke. source of your miracle. Kama onu ni The chakore. source of your healing. Kama changi ni His chakore. name is God. Nyinge iluongo ni It Yesu. is only the cross En mana musalaba. that is going to connect you. Ema dhi tudi kode. Connect you back to the power. Odhi tudi kodi teko. Connect you back to the source. Odhi duoki e chakruok. Back to God Ah, Almighty. kokuom Yesu ma jateko. Somebody shout Wach hallelujah. amina. Somebody shout Wach hallelujah. amina. Somebody shout Wach hallelujah. amina. We were all lost. Watene walal. We were lost in sin. Ne walalie richo. You were lost in suffering. Nilalie chandruok. But the cross of To Jesus. musalaba mar Yesu. But the cross of Jesus. Musalaba mar It Yesu. founded us Noyudowa where we were dropped kama nowewa because of the sin. nikech richowa. And it has connected us To dhi oriwowa. back to the power. Oduokowa e teko. Hallelujah. Hallelujah. When we talk about the power of God, Sama wawuoyo e teko mar Nyasaye. I want you to remember the blood. Adwa ni ipar remo. Hallelujah. Hallelujah. When you remember the blood of Jesus, Sama iparo remb Yesu, you remember how dirty you have been, iparo kaka nijaricho kaka how your nilil. sin has made you dirty. Kaka richoni noketi ibedo molil. Your friend has run away from you. Ah, osiepe noringo They weyi. say they cannot do ministry with you. Ne They giwacho ni ok inyal bedo kodi e can't huduma. have a church together with you Ah, ne ok inyal bedo kodi e kanisa. because your name has been tainted. Nikech nyingi nosedwany. Whenever they see you, they run Ka away. gineni to giringo. But the blood of Ah, Jesus, remb Yesu. the powerful blood of Ah, Jesus, remo manigi teko. blood that cleans, Remo manyalo luoko. blood that washes. Remo maluoko. I am talking about the blood, Awuoyo kuom remo. blood that speaks better things. Remo mawacho gik The mabeyo. blood of Jesus. Remb Yesu It Kristo. speaks better things about you. Wacho gik mabeyo It kuomi. speaks better thing about your ministry. Owacho gik mabeyo hudumani. About your ministry. Ah, kokalo kuom hudumani. About your family. Ah, e wi familia ni. About your background. Kokalo kuom iaye. Blood of Jesus. Remb Yesu Kristo. Somebody shout hallelujah. Wachna amen. The Bible where I have read, Mandiko kama somo. the Bible says Ndiko wacho niya. the curtain was torn into two Kitamba nobarore nyadiriyo. from top to the bottom. Kochakore malo nyaka piny. When I talk about the curtain, Kawuoyo kuom kitamba. I am talking about a veil. Awuoyo kuom A kitamba. veil that closes your eyes. Kitamba manyalo umo wang'i. The veil of the darkness. Yani kitamba mar The mudho. veil of Satan. Kitamba mar The Satan. veil of the enemy. Kitamba mar The adupe. veil of witchcraft. Kitamba mar ajuoke. The veil of sickness. Kitamba mar The tuoche. veil of crying. Kitamba mar ywak. The veil of struggling. Kitamba mar The chandruok. veil of pain. Kitamba mar lit. I am talking about the veil. Awuoyo kuom kitamba. The veil that is covering your Yani life. rageng' mogeng'o ngimani. You cannot see where you're going. Ok inyal neno kama You idhiye. can't see where you're coming from. Ok inyal neno kuma The iaye. veil that is covering your family. Rageng' mogeng'o familia That ni. veil today. Rageng' mawuoyeno. The Bible says Ndiko wacho niya. at the mention of the name, Kano waluong nyingno. the name Jesus Christ, Nying Yesu Kristo. when the enemy tried him Sama adupe and noteme. they put him on the cross, To ne the gikete e musalaba. Bible says Ndiko wacho niya. when Jesus Kama Yesu was raised on the cross, noting'e musalaba. he shouted in pain. Ah, nowuoyo When kodgi. he shouted in pain, Kanogo koko and lit. he cried in pain, Noywakie lit. and he said, To wacho niya. Eli, Eli, Eloi, Eloi. lama sabachthani. Lama sabakthani. And the Bible says, Ndiko wacho niya. when the Spirit left, the Sama chunye nowuok. Bible says, Ndiko wacho niya. the curtain in the Ah, sanctuary kitamba mar is santuri split into two. nobarore nyadiriyo. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, Ndiko wacho niya. darkness Mudho covered the light. manumo Do piny. you know what that means? Ing'e gima gino nyiso. When the veil was torn, Sama kitamba noyiech. every darkness Gimoro amora mar mudho that the enemy mane Satan placed in your life, noketo e ngimani. it has to obey Ah, nyaka osebit at the name of koluong Jesus. nying Yesu. The Bible says, Ndiko wacho niya. when the Almighty God, Sama Yesu maduong'. when Jesus Yesu Yesu He Kristo had cried noywak in pain. Noywak e lit. The curtain Kitamba is split into two. oyiecho diriyo. Today, Kawuono Dandora, Dandora, I decree, awacho niya, I declare, awacho niya, every veil kila kitamba in your life, manie ngimani, every veil kila rageng' in your ministry, manie hudumani, every veil kila rageng' in that business, manie kazino, every veil kumoro amora in that marriage, manie kenyni, every veil, rageng'no Dandora, Dandora, every veil, rageng', every veil, rageng'no, every veil, rageng'no, the veil rageng'no of sickness, mag tuoche, the veil kitamba of witchcraft, mag juoke, the veil kitamba of hatred, mag achaya, the veil kitamba of pain, mag lit, the veil kitamba of struggling, mag chandruok, every veil. O kitamba. Today, Kawuono I bring a man, akelo ng'ato, I bring a man, akelo ng'ato, I bring Jesus, akelo Yesu, I bring Jesus, akelo Yesu, I bring Jesus, akelo Yesu, I bring Jesus. Akelo Yesu. At his voice, Ah, winjo dwonde, at his voice, iluongo nyinge, every veil, kila kitamba, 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 Dandora, Dandora, at the voice kiwinjo nyinge of Jesus, mar Yesu, at the voice kokalo nyingno of Jesus, mar Yesu, I see a veil, aneno kitamba, I see a veil, aneno kitamba, I see that veil aneno kitamba coming to turn, mobiro kiyiecho, being split now, iyiecho in sani the name of e Jesus. nying Yesu. Shout hallelujah! Wachna amina. Every veil, Kitamba moro amora, the veil they placed in your life, kitamba mane giketo e at ngimani the voice of Jesus, ah, kokalo kuom duond the Yesu, Bible says, ndiko wacho niya, the veil in the ah, sanctuary kitamba mar was santuri torn into two noyiecho diriyo from the top kochakore malo to the lower modhi piny to the bottom. kochopo piny. I don't care. Ok odewo, It doesn't matter ok odewore how many years higni adi they have placed a veil ma giseketo in kitamba your life. e ngimani At the voice of kowinjo Jesus, nying Yesu, at the voice kowinjo of nying Jesus. Yesu. When they thought Kane giparo that they have destroyed him, ni ne gisetieke, The Bible says, ndiko wacho niya, where I have read kama somo that every tomb, ni lep ka lep every tomb, kaburini, every tomb, yani kaburini te, liete duto, liete te they begin to open. ne gichako yawre, they begin to open. ne gichako yawre. And the Bible says, Ndiko wacho niya, even the dead, nyaka jomotho, even the dead nyaka jomotho were raised back to life. nichiero kaduogo e ngima. Sasa wewe unaogopa nini? In to koro iluoro ang'o? Wewe unaogopa nini? In to koro ka liete duto Yanafunguliwa giyawre, na wale waliokufa to jomotho wanafufuliwa, ichierogi, Wanapata uhai. giyudo ngima. Nimekuja nikutangazie Mondo leo awachni kwa sauti ya Yesu kokalo Kristo, kuom Yesu Kristo, wale wote ambao walikufa, joma notho te sijui ni nini waliua, ok ang'e gima ne ni nini ginego, waliua kwani maisha yako, kia gima ne ginego e ngimani, sijui ni ndoa waliua, akia ni keny ema ne ni ginego, watoto waliua. nyithindo ema ne Kila ginego. mara ukipata mimba Emomiyo kiyudo ich inamwagika, to ich nolwar, ukipata kazi kiyudo tich unafukuzwa, iriembi, ni adui, en jachien, ni shetani en jachien ameingia emodonjo kwenye ndoa yako e tejni, akaifunga, otweyo, wakanena owacho juu ya ndoa yako, ewi keny mari, wakasema iwacho niya hautaolewa, ok bi kawi, wakasema iwacho niya hautaoa. ok ibi kendo. Dandora E Dandora, imeleta Bwana, akelo ng'ato, imeleta Yesu akelo Yesu akiwa msalaba, kwenye msalaba, anasema owacho, anasema owacho atafufua, obiro chiero, anafufua ochiero kila ndoa, jo keny te, kila ndoa keny duto te inafufuliwa, ichiero sani, kila shida Ah, chandruok inafufuliwa. ichiero sani. Wewe mama In dhako umelia iseywak juu ya ndoa, ewi keny, wewe mama in dhako umelia iseywak juu ya watoto, ewi nyithindo, wewe mama, in dhako wewe mzee in jaduong' umelia iseywak juu ya kazi, e wach tich kazi yako, e kawuono, lakini leo e kawuono umeleta Yesu. Yesu. Akelo Yesu. Nimeleta Yesu. Wakelo Yesu. Dandora. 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 Sijui Ok ang'eyo. ni nini. En ang'o? Wachawi Ojajuoke. waliketi Manobedo piny. wakasema Mane giwacho. juu yako, Owiyi. sijui Ok ang'eyo. waliweka kambi, Giketo ang'o? wakaketi, Ne gibet. wakanena, Ka giwacho. wakasema Ka giwacho. hiyo boma Dalano. hatuoni Ok wane. hata taa Ok kata taya. haitawaka, Mabiro liel. hiyo boma Dalano. sioni Ok wane. hata gari Kata gari. ikiingia, Mabiro donje. sioni Kawuono. hiyo boma, Dalano. hiyo boma, Dalano. hiyo boma, Dalano. hata wasichana hawatapata ndoa, Ok gibiro timo. sioni Ok ane. wakaketi Ok gibet. wakati Ka giwacho. ulitoka nyumbani Kania dala. ukikuja Nairobi Ibiro Nairobi. ukaambia wazazi, Iwacho ne jonyuol. mama, Mama. nimetoka Anawuok. naenda Nairobi Adhi Nairobi. kutafuta Adhi riziki. manyo tich. Umefika Nairobi, Chopo Nairobi. umeteseka, Isechandori. umetafuta kazi, Isemanyo tich. hakuna kazi. Onge tich. Jina lako Onyingi. imebadilishwa, Oloki. unaitwa mwizi Iluongi jakuo. hapa Nairobi. E Nairobi ka. Umekuja kazi, Ibiro tich. kazi hakuna. Tich onge. Nairobi, Nairobi. Nairobi, Nairobi. Nairobi, Nairobi. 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 Leo, Yeah. leo hii Kawuono ni. jioni, Odhiambo. Nairobi, Nairobi. jioni, Odhiambo. Nairobi, Nairobi. tumeleta Yesu Wakelo Yesu. mwenye nguvu, Jal manigi teko. mwenye nguvu, Jal manigi teko. Yesu Yesu. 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 mwenye nguvu, Jal manigi teko. Nairobi, Nairobi. Yesu Yesu. mwenye nguvu, Jal manigi teko. Nairobi, Nairobi. Yesu Yesu. alishinda Noloyo. kichapo, Loyo machwat. walimchapa, Mane gichwadego. wakamtesa, Ne gichande. wakampiga teke, Ne gikwere. wakamtukana, Ne giyanye. wakamdharau. Ne gichaye. Yesu Yesu. hakuchoka, Onok ool. hata ingawa Onyalo bedo. hakutenda dhambi, Nok otimo richo. hakukosa, Nok okoso. lakini Kata kamano. Bwana Yesu Yesu ni. akatazama, Nong'iyo. akakuona wewe Oneno. ukihangaika, Kichandori. akasema Owacho niya. nitabeba, Abiro ting'o. nitabeba Abiro ting'o. shida zako, Chandruogi. atabeba Abiro ting'o. ugonjwa zako, Tuochegi. atabeba Abiro ting'o. laana zako, Achamdhier. atabeba, Abiro ting'o. atabeba Abiro ting'o. magonjwa, O tuoche. anabeba, En jating'o. anabeba, En ojating'o. anabeba. En ojating'o. Akasema Owacho. hata ingawa Kata chalo. nina nguvu, Onge teko. nina nguvu, Onge teko. hata ingawa Kata chalo. nina nguvu, An gi teko. lakini Kata kamano. wacha leo Kawuono. niteseke, Wachandra. ili wanangu Rik nyathina. wapate Giyudi. kuinuliwa. Oting' malo. Dandora, Dandora. dandora, Dandora. nimeleta Yesu, Akelo Yesu. nimeleta Yesu, Akelo Yesu. nimeleta Yesu. Akelo Yesu. Nimeleta Yesu. Akelo Yesu. Dandora, Dandora. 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 Nikiwa Nairobi, Kan Nairobi. ninatembea Nairobi, Awuotho Nairobi. ni jina ya Dandora En nying Dandora. ndio mbaya Nairobi. Ema rach zaidi. Wanasema hapa Giwacho ni ka. ati Dandora imebeba wakora. Dandora oting'o jokuoge. Nani aliwadanganya? Ng'ama nowuondi. Hapa Dandora lazima ibebe pastors, Dandora nyaka jokwath wuogie. wachungaji lazima wakuwe hapa Dandora, Jokwath nyaka bed Dandora ka. na jina mbaya ya Dandora lazima ibadilishwe. Nying marach mar Dandora nyaka loki. Kuna siku moja Nitie chieng' moro achiel. Yesu pamoja na wanafunzi wake Yesu kaachiel gi joote wakiwa wanatembea, kowuotho gi jopuonjrene. Biblia inaniambia ya kwamba Mumba kona niya. wakakutana na mama mmoja Ne girado gi dhako moro. akiwa na jamii wengine wanamfuata. Ka en goganda moko luwe. Biblia inaniambia ya kwamba Ndiko wacho niya. huyu mama alikuwa amefiwa Dhako ni ne nigi liel. mtoto wake wa kijana wa kipekee Nyathini achiel madichuo notho. alikuwa amekufa. Notho. Biblia inaita huyu mama mama mjane. Ndiko luongo dhakoni ni Hata chi liel. Jina lake haijulikani. Manyiso ni nyinge ok Biblia ine. inamuita mama mjane. Ndiko luonge ni chi liel. Biblia inasema ya kwamba Ndiko wacho niya. Huyu mama alikuwa na tegemeo moja. Ne nigi geno achiel. Tegemeo lake ilikuwa ni kijana yake. Geno ne en nyathine. The only son of her mother. Yani nyathi achiel mar min. But the Bible To says ndiko wacho niya. One day Chieng' moro achiel. Jesus met this woman Yesu norado gi at dhakoni. the gate of the city. Kanorado kode The donjo mar dho. city of Nain. Ah, e dho Nain. When they were coming out of the city, Kane giwuok e dala mar while they Nain. were carrying a dead body, Kane giting'o jal the motho. Body of the only son. Ah, liel mar nyathi achiel. But the Bible says Ndiko wacho niya. At the gate of Nain, E dhorangach mar Nain. This woman and the group, Ah, dhakoni goganda they gi. met this other group, Ne girado gi kikundi the moro. Group that was being led Ah, kikundi by manotelnegi. the only son of his father. Ah, gi ng'at achiel nyathi His achiel mar name wuon. Was Jesus. Iluongo ni Yesu And the Kristo. Bible To says ndiko wacho niya. Jesus was alive. Yesu ne He ngima. was so full of life. Ah, ne en gi ngima mang'eny. But the other group, To group there machielo. Was no hope. Ne onge geno. The woman was crying. Dhako cha ne ywak. She was so much in Ne pain en kod lit. Because the only hope she was having Nikech geno mane en go is achiel. Now gone. Oselal. The husband is gone. Dal dichuo nosetho. The only son is also gone. Nyathi achiel modong' botho. There was a great meeting at the gate. Ne nitie chokruok e Gate dho of the city of Nain. Yani e kar donjo mar And the Nain. Bible says To ndiko wacho niya. When they met, Kane girado. There was a meeting between two sons. Ne nitiere romo mar The vijende ariyo. Son of his father. Yani wuoyi achiel The mar wuon. Only son of his father. Wuoyi achiel ma nyathi And wuon gi. the only son of his To gi mother. wuoyi achiel ma nyathi min gi. Two sons were meeting. Yani jowuoyi ariyo One romo. Son was lying dead. Achiel onindo The other kotho. Son was standing. To achiel nodong' kochung'. So full of life. Ah, ne nigi ngima mang'eny. His name is the resurrection. Iluonge ni chier. His name is the resurrection. Iluonge ni chier. His name is the resurrection. Iluonge ni His chier. Name is the resurrection. Iluonge ni chier. The Bible says Ndiko wacho niya. When the resurrection Kama chaka chier. Looked at the woman, Noneno dhako the cha. Woman was so full of pain. Dhako cha ne nigi She lit. Was so hopeless. Noonge kod geno. And she was crying. To noywak. And the Bible says Ndiko wacho niya. Jesus Christ, Yesu Kristo. The resurrection, Ma en chier. He had compassion Ne en kod huruma. Over the woman. Ne en kod huruma gi dhako And the cha. Bible says Ndiko wacho niya. He began to speak. Nochako He wuoyo. Began to speak Nochako wuoyo. With the dead man. Gi ng'ama otho. Hallelujah, Dandora. Haleluya. Jesus began to speak Yesu ochako wuoyo. With the dead man. Gi ng'ama otho. Even today, Kata kawuono. He will speak Obiro wuoyo. With someone here. Obiro wuoyo gi ng'ato ka. I don't know what is dead in your life. Ok ang'eyo gima otho e ngimani. Sijui ni nini imekufa kwa maisha yako. An akia gima otho e ngimani. Lakini Yesu atanena leo. Obiro wuoyo kawuono. Ataongea leo. Nyaka owuo. Ataongea leo. Odhi wuoyo. He overcame death. Noloyo tho. Death obeys him. Yani tho nosalute. Death fears him. Tho noluore. When death sees Jesus, Ka tho oneno Yesu. It begins to tremble. Ochako tetni. Now death met Jesus Yani tho oromo gi Yesu. At the gate of Nain. E kar donjo mar Naim. And the boy was lying dead. To nyathi cha nonindo The kotho. Bible says Ndiko wacho niya. Jesus began to speak. Yesu nochako wuoyo. And he said, Owacho. "Young man, sit up." Kijana matin bed piny. Hallelujah. Haleluya. The Bible says Ndiko wacho niya. At his voice, Kokalo kuom duonde. The dead man heard him talking. Ng'ama otho nowinjo kowuoyo. And he stood and sat down. To nochungo mobedo piny. Hallelujah. Haleluya. By the time this was happening, Seche mane magi timore. The corpse of this young man was on the shoulder of the carriers. Yani ringre mar kijana manotho cha ne nitie gok jomoting'e. Walikuwa wamembeba kwa mabega. Ne giting'e e goke. Kwa hiyo kijana akasimama akaketi akiwa kwa mabega ya hawa. Yani nochung' obedo ka en e gok joka. Sijui ni nini unafikiria nikifika hapo. Akia nang'o miparo kachopo kanyo. It is only kings that can be carried up when they are sitting down. Ruodhi kende eminyalo ting' malo ka gibedo piny. Hallelujah. Now the dead boy had met somebody that can make kings. Yani jal manotho cha norado gi ng'ato manyalo loso ruodhi. The widow who had lost hope Chi liel manosebedo maonge geno. Has become now the mother of a king. Koro bedo min ruoth. The son who was carried while dead Kijana manoting kotho. Is going back into the city Odok e dala cha. Alive and as a king. Kongima ka en ruoth. Somebody shout Wachna hallelujah. amen wa. Somebody shout Wachna hallelujah. amen maber. Wewe uliyekuja hapa siku ya In leo mibiro ka kawuono. hautatoka vile ulikuja, Ok ibi dok kaka lakini ibiro. Utarudi ukiwa mfalme. Ibiro dok ka in ruoth. Utarudi na ndoa imepona, Idhi dok ka kony utarudi na okonyore. Ugonjwa Idhi imepona. dok ka tuoche ochango. Somebody shout hallelujah. Wachna amen. Somebody shout Wachna hallelujah. amen wa. Kwa sababu nimeleta mtu Nikech akelo ng'ato. Ambaye anafufua, En ochiero. Ambaye anatengeneza, En oloso. Kama alifufua kijana Kanochiero kijana cha. Ambaye alikuwa amekufa Manotho. Akamfanya mfalme, Okete ruoth. Hata na hiyo ndoa yako, Kata kenyni. Hata na hiyo maisha yako Kata ngimani. Itafufuliwa leo, Idhi chiere kawuono. Hata na hiyo ugonjwa yako Kata tuoni. Itafufuliwa leo. Idhi chiere kawuono. Utaenda nyumbani Idhi dok dala. Ukiwa umepata kazi, Kiyudo tich. Utarudi nyumbani Idhi dok ot. Ukiwa umepata ndoa, Kiyudo keny. Utarudi nyumbani Idhi dok e ot. Ukiwa na uponyaji. Ka in gi chang. Shout hallelujah. Wachna amen. The power of Jesus. Teko mar Yesu. The power of Jesus. Teko mar Yesu. The power that changes situations. Teko maloko gima The idwaro. power that stops storms. Teko machungo I nyaka kaburi. Decree and declare Awacho kendo alando. Every storm in your life, Yani lieti ka lieti. Every storm in your life, Apaka manie ngimani. Every storm in your marriage, Apaka manie odi. Every storm in your ministry, Apaka manie odumani. Every storm in the lives of your children, Apaka manie ngima I nyithindi. Decree and declare Awacho kendo alando. By the power of the Almighty Kokalo kuom God. Teko mar Yesu. Today is the end. Kawuono e giko. Today is the end. Kawuono e giko. Today is the end. Kawuono e giko. The power of Jesus. Teko mar The Yesu. Power that raised the dead. Teko machango The jomotho. Power of resurrection. Teko mar chier. Power of healing. Teko mar The chang. Power that cleans. Teko maluoko. Power that washes. Teko maluoko. Power of the blood. Teko mar The remo. Power of Jesus. Teko mar Yesu. The name Jesus. Nying Yesu. The only powerful En name. nying man gi teko. Name above all other Nying manie wi names. nyinge duto. Name Jesus. Nying Yesu. The name Jesus. Nying Yesu. At the mention of his name, Kiwinjo nyingno. Every knee shall bow. Twak ibiro The go. Mention of his name, Ah, koluong nyingno. Every witch shall bow. Yane juoke biro go The piny. Mention of his name, Koluong nyingno. All sicknesses bow. Tuoche te gor At the kulore. Mention of his name, Koluong nyingno. Every curse bow. Yani jogo te kulore. The mention of his name, Koluong nying Yesu. All your enemies Adupe gi bow. te The kulore. Name of Jesus. Nying Yesu. The name of Jesus. Nying Yesu. At the name of Jesus, Kokalo kuom nying Yesu. Every death bows. Yani jomotho kulore. Every death bows. Kila tho kulore. My E Jesus. nying Yesu. My Jesus. Yesu na. My Jesus. Yesu na. Today. Kawuono. In Dandora. E Dandora. In Dandora. E Dandora. Release your power. Nitie teko. Release your power. Chuk tekoni. Release your power. Lor tekoni. Release your power. Lor tekoni. Release your power. Lor teko. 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 I see Jesus. Aneno Yesu. I see Jesus. Aneno Yesu. On the cross. Ka en e musalaba. When he says, Kowacho niya. with my power, Kotekona. I have your marriage Ai teko kenyni. Written on a note. Ondikie I keny. Have your marriage An kod kenyni. Written on a note. Ondikie kitabu. I have your business An go andi. Written on a note. Ondikie kitabu. I have your marriage An kod kenyni. Written on a note. Ondik piny. I have the love of your children Andiko nyithindi. Written on a note. Ondik piny. I have your sickness, An kod tuochegi. All your strugglings Kaka ichandori. Written on a note. Ondik piny. And he said, Owacho niya. as I go up Kaka dhi malo. On the cross, Kadhi e musalaba. I take with me Akawogi. All your sicknesses, Tuochegi te. All your sufferings. O chandruogi te. I see Jesus Aneno Yesu. As he carried them. Aneno koting'ogi. He is in pain. En kod lit. He is tired. Otwe. He is so tired. Ojol. It is painful. En kod lit. It is heavy. O gino pek. It is heavy. Gino pek. Your sicknesses, Tuochegi. They are heavy. Gigo pek. Your sufferings, Gik michandorigo. It is heavy. Gigo pek. Your tears, O pi It wang'i. is heavy. Gino pek. But the Son of God, O to wuod he Nyasaye. said, Owacho niya. even though, Kata kamano. Even though, Kata kamano. Even though Kata kamano. It is heavy, Gipek. It is painful, Gilit. I will carry Abiro Abiro ting'ogi. I carry them Abiro ting'ogi. on the cross. E musalaba. On the cross. E musalaba. On the cross. E musalaba. He said, Owacho. He said, Owacho. Dandora. Dandora. Jesus. Yesu. He said, Owacho. My daughter. Nyara. My son. Nyaki wuoda. Today. Kawuono. Dandora. Dandora. Today. Kawuono. It is finished. Orumo. It is finished. Orumo. It is finished. Orumo te. It is finished. Orumo te. It is finished. Orumo te. Every sickness. Tuoche te. It is finished. Irumo te. Every sickness. Tuoche. It is finished. Girumo te. Every bondage. O chandruok. It is finished. Girumo te. Every struggling. Maka It mikale. is finished. Girumo te. Every pain. Lit te. It is finished. Girumo te. Dandora. Dandora. It is finished. Girumo. On the cross. E musalaba. It is finished. Orumo. It is finished. Orumo. Every death. Kila tho. It is finished. Orumo. No more death. Onge tho kendo. No more sickness. Onge tuoche kendo. No more suffering. Onge chandruok kendo. It is finished. Orumo. On the cross. E musalaba. It is finished. Orumo. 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 He said. Orumo. He said. Owacho. He said. Owacho. He said. Owacho. Even though Kata kamano. you are dead Itho. and buried, Toiki. when I rest, Kachier. when I'm raised, Kochiera. when I'm resurrected, Kochiera. even you, Kata in. even you, Kata in. even you, Kata in. even you, Kata in. even your marriage, Kata kenyni. even your sickness, Kata tuocheni. even your family Kata familia ni. will be raised Ibiro we. together with him, Kakode. together with him. Kokalo kode. Dandora, Dandora. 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 Enough, Oromo. enough, Oromo. enough, Oromo. enough, Oromo. enough, Oromo. enough. Oromo. Satan, Satan. enough, Oromo. Satan, Satan. enough, Oromo. devil, Oromo. enough, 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 Oromo. enough. Oromo. Hallelujah. Hallelujah. Alo? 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 Hey, unapiga simu na hauna credit na unapiga simu na hata connection yenyewe hauna. Bas, Luz TV wakishirikiana na Bonga Net Communication wamekurahisishia kazi vilivyo. Top up credit across all network. Go to M-Pesa menu, pay bill 158158. Account number, weka namba yako ya simu. Weka amount, alafu press OK. Bonga Net, easy, faster and very convenient.